wadhi kanye ya. Koro wadhi kanye sami biro king'eni dhi kanye mibiro achanda. Wuotho manyaka nuachako. Kuja ichako chanda awera kodi ka biro achanda en ga wach ma. An aol wuotho gima wach. Sami biro ibiro kanye. Daki nyisa ni wadwa wuotho gweng'ni to nyaka nende mani wacha. Oka wach ni ng'adi dong awach ni ni. Okay wacho ng'ani. To dong anyisi ni nitie ot moro monego wadhi od cha paro ni neno. Ot mineno wawe kacha macha ni giwuon. Koro adhi oda mamara. Ini kia ni in gi odi to wadhi mokwongo ne podi chada. Mo ging'eny koro ng'ini mako ko ka alat joka. Koro we mondo dang yo ng'ato kaka dang sain na check moro kar ka mondo wane kata kwa dhi abroad kinyini. Ne ai weche mang'eny. Abiro. Ibiro gi ng'ato. Onge ng'amu biro. Bana an asechandora matek. Omera kela pi kanya luogo wang'a. En gang'o? Omera wach moro mar baro winjo kinyi no iwa gang'o. Kaw giki dhimo. Kaw sende go giki dhimo kucho. Yen okinyi mang'ich kama uno samana. Bana nyathini layo bwana. Nyathini maduong' ni tok ma okaw kik wuon gi. Nyathini biro miya wuon gi mano. Wani ulaye iye ka? Nyathini nyalo miya kata kisiran sani. Magi gik mangi winjo ni ng'ato bulo dielo chamo kende nikech nyathini. To kiriembe ga? Abro riembe ka kiriembo gwen ne ji dhi dagi gwen cha. Abro riembe to abro kelo ni gwen. Omera mo gigo mondo ichak kodhi tuku midhiye. Magi nyithindo ma kisirani kata kitimo ka. Kisirana di bwana we anyisi gimoro kawuono mera sani piny korkoru. Wiya mit marach. Wiya mit marach ma wiya mit ni. Ngini kawuono achiew bwana nyaka saa 6 bwana yudo ka nindo tera bwana. Nindo teri. Achiew saa 6 bwana. Kwani nindo golo permit kanye nindo ka nindo nyalo teri. Akia gino bakodhoga gino ka. Kwani osain wach teri no ka chief. Ema kiani. Nindo teri na adi bwana. Isichiew yudo kinindo. Kwani idonga kendi ma nindo teri ni. Achamo kuon gi gweno machamo nyuka bwana to nindo tera. Ai. Mano gimaraji bwana. Ani ndo kadwa tera takunga odhi report ka chief. Alafu nina nyathi ma ariambo cha. Nyathino layo bwana nyathino layo to nyathino chiemo. To kipoga nyathino tich yawa. Apogo tich nade? Kwani layo ene gi percent adi? Nyathino layo 103%. To chiemo 103 chiemo 150%. Ai. Nyathino roma bwana nyathino roma. Tich. Okodwa nyathino kudwa tich. Nyathino kaw kit wuon gi malich kama nawe ya. Nyathini ja klasa 8 madhi e klasa 6. Nyathimi neno ni. Yawa milambo bi. Ibiro gi nyako moro ka. Manya bi. Ma gimok nyal timre. Ing'ata chiel pok igonyo dhok, pok iywe jikon, nyathini chako biro gi nyako. Ne wasawinjore gi mama uni sai we sida mineno tindo gibiro tiwachona mos. Ok bo chuli. Nyasa chiel chakre ka uno chuli dala ka. Ano ka dhok sani ang'eni pok inyiedho. Nyako. Chakre ka uno kik ichak bi gi jamani ka. Nyathini jamani kwanwa dhok. Akwana di bana pare ne wacho ga weche moko ma important bwana. Nini sani tiyo tija nitie dada. Dong'an ga pilot kusibida yie gi gik mang'ani wacho kar. Pilot manadi. Isedhi kwath mana dhok kawuono ka dhok ok oyie kaka nyoro. Wach dhok manadi. Wach dhok mani minyisa in. Ang'e kata dhiang'. Koro ka mibiro ere dhiang' nyisa miya ranyisi mar dhiang' ni dhiang'. Ranyisi nadi? Dhok dong nie kuli isegolo dhok. To dong an sani an pilot bwana. Pilot mariembo dhok. Bine bwana ai weche moko mine ni wacho ga mang'eny ni. Mondego to ng'ane gichenego be ni ng'ada kacha ni tip. Timni yani. Dhi kumidhiye. An kik tek dugi nyako no. Nyako mane. Madam ng'ani kik wach ni weche manono moko ng'an pala achamo msara monthly. To ere kaka in pilot wacho ni dhi gol dhok. Odhi ogol dhok e kul. Gimoto miwacho no story. Mano ok gima real. Mano sani dhi gi jumba ariyo kapok jamani oluokre. Jumba ariyo kapok oluok ka minene ni. Pare ni ng'ani wuondi ya bana bebe lewni ba wakelo ne mana koya Sudan oka uso ne an koro kiki lu banga kuma nyal dio kod yonge ya ng'ani wuondi ya gik mang'ani wacho ki wuondi yawa ya ng'ani yawa